Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Jagoro mar ODM medo mana yudre tago maliet kaluwore kod weche mawuokie dhoge motenre kod siro jatend piny Kenya William Ruto manie winjruok kod duond bura mar ODM. Sifuna nyolando ni ok nosom ngang' winjruok mar siro jatend piny Kenya William Ruto kapo ni ODM ong'ado mar sire debe 2027. Ma koro weyo Sifuna kama nade? Jafwambo Robert Nyambaga nonwa wachni. Mano e chung' mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna odiochieng' manyoro ka en e romo moro imbo mar Kenya mana ndalo machuok bang' bedo kod romo mar jokanyo mar kuku mar duond bura mar ODM. Bura mane ong'ado ni gisiro jatend piny William Ruto kod sirikande gi muchgi to kod tekogi duto. Ndalo machuok bang' ODM bedo kod burano, Sifuna ochako nyiedhore ka ywayo jok kadok chien e kind ruedhi mag ODM maywayo kadhi nyime. Sifuna okoni en ok oikore mar biro somo winjruok mar ODM kopo ni otimore mar siro William Ruto 2027 kendo okone jaod bura ma Nyando Jared Okello mondo ikre mar somo winjruok ma kamano. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya huko, ukae tayari. Siku ile watasema ODM inaenda na Kasongo, hiyo mimi siko ndani. Twak mar Ramogi TV kod jaod bura ma Nyando Jared Okello onyiero weche Sifuna go koko ni en pok odwaro lemo mar Sifuna e kata odoko ne obedo kode e komiti mar kuku machuto rieko ne chama mar ODM. E sechegi an jagoro mar Public Policy gi Economic Affairs mar chama wa mar ODM manie National Executive Committee ma e organ maduong'ie moloyo mang'ado ne party rieko gi kaka wuotho e yore mag riembo chama. Chutho onge kama asewuoke ayanga kalando nadwa bedo Secretary General mar chama wa mar ODM. To asewinjo ka achiel kuom jobura moko, ok achiel, ji mang'eny mosewuok oko kawacho ni ka koro nitiere pek ne jalo man go ofisno sani kuom tayo weche mag jagoro mongirore e chama ni Honorable Jared Okello ma MP ma Nyando ni koro ber gi komno moloyo. Ramogi TV kaloso kod jokanyo mag duond bura mar ODM man kod lemo mopogore opogore e kaka jata tije maduong' mar ODM Oduro Ng'wen e kind mamoko. E wi ka opo ni weche Sifuna go nyalo miyo puk moke kaka jagoro maduong' mar ODM giyango ni paro mar thicho Sifuna oko gisani onge kendo kopo ni mano obetie to lai nitiere mong'ith mibiro luwo. To ka en emobiro neno ni ool gi wuodhwa mar chamani kaluwore gi ideals magwa kaka party, including wacho ni koro wadwa support William Ruto kochakore sani nyaka 2027. Koro en ema koneno ni mago gik ma ok align gi ideals ge gi paroge, en ema kiny nowuogi owewa. To ok wabi donjo e trap ni wakawo Sifuna wariembo nikech ne ogolo paro mopogore kod. Ing'eyo kinde moko samoro ka dhako dwa dhi to dhako jagere. Kata okombe molwar e lweti to koni mano ema nyo rito makosa ainano mondo odhi thurgi. Ok wabi yie ni Edwin Sifuna thuolo machalo kamano ni mondo mi wakaw excuse ni nyo owacho paro mopogore gi pachi mondo mi koro wariembe e chama. Jokanyo mag ODM osebedo ka penjore kama Edwin Sifuna ochung'e kaluwore kod weche mogolo e dhoge. Ka penjo maduong' en ni to chama mar ODM biro siemo ne dhot koso oganda eman kod paro mogwenyore kod kaka ODM tayo gige. Na leo hii hata wewe ukitoka ODM, ODM itaendelea. ODM itaendelea ama itaanguka? Wangapi mnakubali broad-based government? Sifuna akasema yeye hata hana haja na maendeleo, hana haja Western Kenya wakipata chochote. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E kinde ma pod piny Kenya ywago kendo paro mosenindo Phoebe Asiyo, mine manie telo ma Mama Phoebe ne opayonegi yo e alap mar siasa. Riwruog mine mar maendeleo ya wanawake, familia mare.